jolupo kod johan rech e gwenge mag Sori kod Mohuru Bay e kaunti ma Migori oyudo masinde mag kano rech kod twoyo omena kowuok kuom piny owacho mar kaunti ma Migori ka otudore kod riwruok mar World Fish. Kaka jafwambo marwa ma Migori Jo-ohala jokanyo e sekta mar lupo yango ni lokruok mar lwasi osehinyo nweng'o margi kaka sani nyaka many yore ma inyalo resgi godo. Lokruok mar kor lwasi osekelo kendo koro pod medo kelo midhiero e kaunti ma Migori. Lokruok mar kor lwasi osethiro yore nweng'o mag oganda mathoth matimo tije mopogore opogore mondo giyud nweng'o. Jokanyo mantie e sekta no mar lupo e kaunti ma Migori nondo yango ni lokruok mar kor lwasi osinyo nweng'o margi malich mokalo. E nondo manotim kod riwruok no mar World Fish e alwora mar Nam Lolwe e kaunti ma Migori kaachiel kod kaunti ma Homa Bay yango ni lokruok mar kor lwasi ohinyo nweng'o mag jolupo mathoth. Climate condition has caused, even in some places, some of the houses that are built along the shores to start submerging. And this was very evident in Migori. Laktar Adam Rahma matimo nonro e riwruogno mar World Fish wach ni lokruok mar kor lwasi omiyo kwan rech odok piny e Nam Lolwe kendo jolupo mathoth ok nyal rech moromo. They find that it's really hard as compared to the past where they used to find fish very easily. They have to go farther. Even some find themselves in Uganda area to fish, which creates conflict. Jolupo kod jomoko matimo handrej bende nondo ni yango ni koro osebedo ka yudo lal mathoth nikech rem mar bedo kod gigo mag kano rech kaachiel kod mago mag tuo omena. The issue of post-harvest loss. So how do we preserve this fish? Because that was one of the factors that our women and men that we interviewed noted that there was a need. E okang' mar jolo jilupo kod joma moko matimo handrej e gwego mag Sori kaachiel kod Mohuru ma bende lokruok mar kor lwasi koro osehinyo piny owacho mar kaunti ma Migori ka otenore gi riwruogno mar World Fish ne ochiwo masindego mag kano rech kaachiel kod mago mag tuo omena. Kendo kuonde mitwoyo omena kuonde mitwoyo bedo ka theko malich iole mana e net ewi kuoyo. Sani gima jogi kelo en gima ibiro twoye e bwo oven ma otwo within minutes. Challenge manyo to nam nigo maka koth chwe to omena ok two kao ages. Sani mano gino dhi bedo address to mamna chakruok. We decided to start small, providing solar freezers, providing fish smoking kiln. Ginyalo kano rech moko kethore kaito ginyalo loso families gibedo maber, giyudo chiemo ma gichamo moromo, to kendo ginyalo bende kao rech gi gidhi giuso maoko ma ok gitiyo gi middlemen. Sori biashara sako ne wayudo tent mar dry omena. Koro tent ni kete to bang' 1 hour to omena osetuo. Koro mor ma wan go inyocha kanyocha wamo omena to ka piny luoch to omena ok tuo. Apisa maduong' e migawo mochung' weche mag lupo e kaunti ma Migori Jo-ohala ne wane piny owacho mar kaunti ma Migori ka otenore koroge mamoko bende koro dhi nyime kod keto kenge makare ma jolupo koro bedo kod yot e kano rech kaachiel kod tuo omena. Wasewuoyo gi donors moko magero landing site at Gorkachola ma kanyo bende dhi konyo e preservation mar rech ahinya. Wasiloso gi jo-NORAD ma jo-NORAD bende miyowa gimiluongo ni smart kiosk. Wadhi bedo godo Migori fish market, wadhi bedo go Awendo, kendo wadhi bedo go Rongo. Jolupo kod johan rech e kaunti ma Migori wach ni gisebedo kod midhiero mathoth to ahinya wechego mag kano rech kaachiel kod tuo omena ka gombo margi en ni mondo koro piny owacho mar kaunti ma Migori nyime kod jologi mondo midhiero gi orum. Juma, Ramogi TV, Migori.